Mohewo joket mwandu 1,200 e kaunti ma Siaya onyiso ikruok margi mar yudo loch e sach piem mag nyiso mwandu mopogore mag loch gwenge mibiro bagi e kaunti ma Homa Bay dwe manyien. Kanoloso e sach nyasi mar piedho grube 20 mabeyo mag joket mwandu mabiro chung' ne kaunti ma Siaya e sach piemno, jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu olero ni giseketo okenge mowinjore masiro jolochgo mar neno ni giikore moromo ne piem ma dwe manyien no. Kamano bende, spika mar kaunti ma Siaya George Okode manotelo ne nyasi ma kamano nonyiso adieri margi mar yudo loch e dwe manyien, ka joket mwandugo bende nok oweyo nyiso mor margi. The purpose of this exhibition is to showcase what we have done with Cibo Wasco. Cibo has installed smart water meters, which is a new technology using NB-IoT, whereby meters can be read on a platform, and we are extremely happy that we have an opportunity to exhibit with Cibo Wasco and promote this technology to allow consumers to see their consumption, whereby the meters are recording accurate consumption. Cibo Wasco is able to see alerts and alarms and fix leakages and burst pipes. As the home user or the business user, you also have an app that enables you to be able to view your consumption on your phone. Waneno kama uwezo exhibitions majio biro go gin gik malongo, gin gik molos maber, molose dala waka, kendo gin gik mawadwaro ni jopiny ong'e, kendo jopiny ong'ew mondo gichak tiyo go. To moloyo wabotero gi Homa Bay mondo jopiny duto ma Kenya one gik ma waloso Siaya ka, kendo wa encourage jowa mondo omed loso gik moko. En ikruok ma wan go kwarito dhi godo Homa Bay dwe mar 8. Kawuono wan kaka jo-Siaya wamor ni jowa nigi talanta maber kendo gin gi gik mabeyo ma ginyalo tiyogo. Kendo wapuoyo wanyiso jowa ma wang'o yombo ka ni ka giyombo to gimed kendo duso gikgigo mondo ka gidhi Homa Bay to giyomb kendo mana kaka giyomboga East Africa pile pile cha.